Maxi bwana Ah, bana, kata ni ni en ni bedo wach lemo idol. to ok adwa e walo Ka- kaka inene walo. Hapana, ok ni wach lemo ok idware ok idware walo bwana Maxi. Kata kapo ni en bedo idol. Eh. Mache miluongo ni bedo idol worship kosango yawa. Nyaka gima ne waonge bwana wakalo gi chien. Tibru kod abuka Maxi nikech idonjo kata kiywak bwana. Omera temo geng'i ni Maxi iluongo joma pok okende midwa ni mondo lemne. Ikasori miywak man igocho gi miywak malich ma. To dang' an jaoda nodhi ya Onyulo. Ai. Eh? Dong' an jaoda nodhi. Eh, jaodi to To nopondo. koro nidwa natim nang'o to luong jok maonge mon. Eh. Ya Onyulo. An ing'e ni kama koro pastor wacho ni touch touch taneno ka pachi oringo mana kamoro joma ne umiyogo wang'u kanyo kare ito koro ineno idwa ni mondo iti bwana Maxi bwana lok tabia ni bwana Maxi bwana kanyo chiwuondowa ni bwana jaodi pok oduogo to bwana Onyulo. Mago to news miago kanyo moino an ok awinj gik ni. ako kanyo nade bwana gima ji ong'e malich bwana gima landre ne in pok iwinjo Kure. ata penji Eh. Ok kata e yo marach Eh. nyocha itimo muganda ma jasalun cha nyocha itimo nade bwana Maxi to be irido nikoni nikoni eto nyaka chieng' moro osuk yie Kwani to into story no to yago kanyo. ato kawinjo marambe nakalo kanye madhi ang'ego ni wife ni oseduogo dong awinjo mon luongo ni kufuruta jaodi chiegi ne furuta muganda na awinjo nodhi manye to be nono ni koro penje niya ni ang'o mobiro omo In ineno chiega no? Awinjo awinja yani kama kale awinjo ni chi Maxi ma ne yanyre gi ne yanyre gi ja muganda ma jasaluni awinjo ni oduogo rite ne owacho ni nang'o midwa ne chuora ni dong nadwa ne nitie weg moro kanye mondo awinjo kokelo koko bwana ma ma nyithindo duogo chokore kanyo wane wan gi nyithindo go Dong ema yweyo go kadwa ni ji ong'e ni ng'ama duong' ni e iye kanyo. Lakini wach Nyasaye to aye bwana. Ah ah bwana wek timiriga kamano pa yeye ni wan idol bwana Max bwana but we bedo ng'ama kamano. Yani dhi buko ni donje lemo crusade. To bwana pastor be macho kata pastor bwana pastor sani mako. Macho ne prophet maduong'. Maxi.